fuambo arwaki ni machiegni ber kora nyaka giko luane Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango machiegni koro ka wada manano na chiel kachiel ni koro nyaka sani weche mage matimore karka kayo wantiere gi magi motenore kod limbe mano mar jatend pinyno mano mar Iran mano daktari raisi nyanene kanye paro ni atien ni nyinge raisi oyo twak odiochieng' ma kawuono nyakwara moge jwang' mibago kanya kar jot ma jatend piny Kenya utefwambo rwake kata mondo mi obed kod twak omak twak makamano kama gibedo kata ka gerangere kaka pinje ariyogi nyalo tiyo e yo makare mano jatend pinyno mar Iran kod jatend piny Kenya dhibedo kata kod twak kod utefwambo okinyi ma kawuono ka gibedo kanyo ka gitwak achiel kachiel e yore mopogore opogore mago gik ma gibedo kata ka giloso odiochieng' ma kawuono kochako kanyo saa 3 sani wageno dang' wayudi kata kendo wakaw gi achiel kachiel Daktari Ibrahim Raisi dhibedo kanyo ka twak kod jatend piny Kenya ma bende en rais mapacho ka William Ruto okinyi ma kawuono kamano otimor kanyo ne utefwambo duto kowuok e apis mar jatend piny Kenya kama chalo nyakwara moge jwang' gik mathoth bende karaka odiochieng' ma kawuono od bura dhibedo kanyo karango mano komiti mochung'ne wechego mag teko dhabedo kata ka romo kod jokanyo kendo jodito mantiere kambi mano mar keyo sitima mano managing directors mago mag Kenya Power mag KenGen kachiel koda kamago mano director general mano mar EPRA odiochieng' ma kawuono gidwa bedo gi penjo e wi nengo mar sitima mosiko mana ka idho tiende nango waluoni kendo wakel ngeyo makare kama chielo nyakwara moge jwang' wabiro kendo wakoni kanyo ni ma en duol ma ochung'ne ndiko jopuonje tich odiochieng' ma kawuono entiere nyim komiti mochung'ne wechego mag somo ka girango kendo gitemo nono kuo mar penj ma ilieko notimore kacha e penyno mano mar klas 12 mar KCSE mano bende gidhibedo kacha e nyim od bura mano ka gintiere kacha e nyim komitino mano mar somo ma bende gidhibedo kata ka gilosi achiel kachiel ka iwacho kanyo ni weche mamoko ma dhibedo kata ka timore are saa 4 mar okinyi wantiere kanya kora moge jwang' magi en ng'anyo mago mag jochiw thieth nitiere riwruogno ma iluongo kata ni ma koro en Kenya Health Union Caucus oting'o kacha ji mopogore opogore mago oting'o riwruoge mag KMPDU nitie mago bende mag lakteche nitiere mago bende mag nurses kata jochiw thieth mopogore opogore kata moko bende ma oting'o nyaka clinical officers nyaka mago matiyo nyaka e pharmacy odiochieng' ma kawuono en rango ere kaka ginyalo twak ka gidhi nyime gino ma gilose okochopo odiochieng'no mano makiny onego bed ni kanyo ka gichako ng'anyo margi bende odhi bedo kacha e yo machalo nade gidhi kono odiochieng' ma kawuono ni ng'anyo magi chano idhi chak bage odiochieng' mane mano bende wadhi bedo kar kacha kata kodoko ne gisebedo gi twak kod ten migawo ma pacho kae kosoyo wadhi bedo kacha ka wawinjogi mano twak ma bende gidhi bedo kacha ka gitwak kod utefwambo ka giwuok kacha gidhi romo kacha Upper Gardens Apartments mantiere 3rd Avenue Ngong Road ma gidhi bedo kacha saa 8 mar odiochieng' ang' waluni kendo wakele weche manyien mag duolo odiochieng' makano chieng' tich ariyo kod mano mar oimore kod ikete mana kar ka weche mag ng'anyo mag lakteche kod jochiw thieth dhi bedo kar kanyo kama chielo bende nyakwara moge jwang' jatend migawo mochung'ne wechego mago mag arita inene kar kanyo Kithure Kindiki kineno toke liete Mashaka Hola nyakwara moge jwang' nono tho Mashaka Hola dhi nyime odiochieng' ni ma kawuono nonro ma kama nyakwara moge jwang' odhi bedo kacha ka ochopo e nyima komiti moyiedhi mano mantiere kacha e Senate ma bende odiochieng' ma kawuono gidhi bedo kacha ka orwake twak ma kamano mondo mi nonro ma kamano bende okang' moro machielo odiochieng' manyoro no ka migawono mar lo mano kacha ka Nixon Korir nochopo kar kacha ka ipenjo mopogore opogore kotenore kod lobno ma Shakama mano ka Mashaka Hola bende nitiere maling'ling nitiere kar kacha mano wuok odiochieng' manyoro warito winjo ni jatend migawo mochung'ne wechegi mag arita Kithure Kindiki dhi chopo kanyo e yo machalo nade komiti bende orwako jogo ma osebedo kacha alwora ma Kilifi County mago jogo ma osebedo kacha ka chwalo arita kwe e county ma Kilifi apisas mantiere kanyo kachiel kora katelo mag loch nanga ma koro iwacho kanyo ni ne gintiere kanyo e kinde mathoe ma kamagi ne timore mondo mi gibi mondo gichiwe ler mathoth kotenore kod gigo maging'eyo kotenore kod puodhono kata bunguno mano ma Shaka Hola kod thoe mosebedo kacha katimore odiochieng' ma kawuono odhi bedo kacha ka orango
ni odhi chopo e nyimgi. Iwacho ni kata ka apisas mago mag loch nanga duto dhi bedo ni ok nyal yudo thuolo mondo mi ochop kar kacha. Jalo madhi chopo e nyim komiti machalo kamano en Kithure Kindiki, profesa mochung' ne migawono mano mar arita, kendo dhi bedo kacha kuduoko penjo e logi. En jal mantiere kacha ma rito aluora mopogore opogore, loch gwenge, telo mopogore opogore mantiere piny kanyo odhi bedo kacha ka oluwogi bende e yo moro makare. Mano ka wuok kanyo matimore Shakahola ma bende dhi bedo kanyo e kaunti ma Nairobi odiochieng' ma kawuono. Nyakwara Moge Jwang', magi gin weche motenore kod wechego mag Nyakwara Moge Jwang' atimo mos kuom mago motimore kanyo, mano miyowa ng'ado tudruok achiel kachiel kanyo mondo mi wabede kod ng'eyo ni gin gik matimore. Mana kamana koni kar kacha ne wantiere kar kanyo wechego mago mag thieth ma bende odiochieng' ma kawuono komiti mochung' ne wechego mag bero tije kachiel koda ka ngima jotich ma opogore opogore bedo kanyo kod romo odiochieng' ma kawuono e od bura. Ka wacho kanyo ni jatend migawo mochung' ne weche mag thieth mano Susan Akumincha bende dhi bedo kar kanyo kachiel koda ka jokanyo mantiere Council of Governors, ka penjo maduong' ma gipenjo ere kaka inyalo ber tije mantiere kacha e migawono mano mar thieth ta sekta mar thieth. Ta ahinya mago bende giwacho kanyo ni universal health coverage mago jotije mondo kar kanyo kachiel koda ka jogo ma olewo kapok otergi e internship magi kata tiegruok mago mag tije magibedo kacha ka gitimo. Weche thoth ka wantiere kar ka ang'ene ang' warangogi achiel kachiel. Mano ka watieko kanyo chenro mar mbako romo mabiro waduogo kae kod twak. Koro kik idhi mabor, ikete kar kae chenro mar mbako romo ka mana yueyo masani ka waduogo wadhi mana nyime kod weche mathoth mapod ntiere kar kae achiel kachiel ka wakoni ni gin gik mage mosebedo kata ka timore. To mana mondo mi waparni ni gin gik mage manya bedo kata ni timore Nyakwara Moge Jwang' odiochieng' ni ma kawuono wabedo kae kod twak ka wada penjo kata penjo ni sekta mar somo nitiere mano ma junior secondary school. Tiende nang'o kiyudo ni omenda mochiw kata moket tenge ne sikunde maka magi yudo ni koro osegol. Iyudo kanyo ka thuolo machielo sikunde yudo omenda gi ka giyudo gibedo kod thuolo mane mar neno ni gitiyo kod giyo makare. Gigo maponono gintiere go kar kanyo ka girango ni ginyalo bedo kata ka gitiyo kodgi e yo makare. Adhi bedo kae kod jalup jagoro maduong' mano mar NAT mano Hesbon Otieno. Wadhi bedo kata ka watwa kode achiel kachiel kendo dani mondo mi waikre kode e yo makare. Kiwacho sani ni nitiere contractors madhi yudo thuolo mar gero klese maromo 3,500 mago madhi bedo kacha e sikul ka sikul. Kirango gi kuonde ka duto kuonde ma gidhi bedo kacha kigero gie gidhi bedo kacha ka klas dhi bedo kacha kigero gomenda maromo nade 700
88 ineno kanye klese modhi bedo kacha duto ka gintiere ka irangogi e yo makare. Omenda mochiw nyaka sani ne sikunde romo kacha bilion 2.5. Tiende nang'o? En omenda moromo koso oyo? Iwacho kacha ne nitiere gik moko bende monego bed ni otenore kodie. Awegi magone mar kaduogo twak nitiere kar kae mene Ramogi TV e chenro ma pod biro. Ka intiere kama intiere kar kacha ng'eno odiochieng' ma kawuono od bura dhi penjo kotenore gi gimomiyo nengo sitima medore. To bende in gi sitima kama intiere kar kanyo. Ornwa ote. Line en 336 00 kete mane mbaka romo kae kik idhi mabor.